Machiegni kendo nyakwaram ga jwanga twak en mara many piny na nyisi ni nitiere tungni mosebede kuonde mag tiegruok e pacho kae kendo kawuone wacho ga ni kao faras tigolo wach e dhogi koro nyisi ni wuon wabedo ka gi jopuonjre ariyo mabende gisebedo kod ng'ur kotenre gi wechego mago mag omenda mag somo kata HELB. Achiel kuom gen Joel Alo mano japuonjre ma University of Nairobi ka ginyawar gi Jojo Bade giduto odhi twak kodgi kotenre kod wechegi amigi thuolo gi mos. Joel machiegni mos anyikwara ga Joel. Nyinga en Joel Alo, japuonjre University of Nairobi bade ma Parklands atiegora kaka okil. Koro in okil mabiro? An okil forthcoming to be an ga jatend jopuonjre to pod alaro kom e skul sani. George machiegni nyiwulri ni ng'awa to isomo ang'o? Erokamano Lydia. Nyinga en Jojo Bade. Koro Jojo Bade pod japuonjre an e mbalariany. Amba tiegora e weche mag chikegi. Koro wamor mar chopo kae kendo kawuono ne wach mane wabiro wuoyo kana kadho. Aneno ne nitiere koko moko kanyo yolo akabete kata kawuono generally koko sebedo Kenya ka mane jojenzi oketo mana ka ging'iyo weche mane owuok nikech weche HELB mane osebudho kendo mane osebedo ka chendo. Erokamano ahinya. Joel achak kodi osebedo nade? Ang'o makelo fuere un kaka jopuonjre ere ywaku ka? Koro wach HELB ni karawe ok okele mana gi the new funding model. En gima ikwa mokwongo te nokwa yudoga HELB. Nitie tin kuomwa jok matin kuomwa sama ne wajoin first year mano yudo HELB. To koro kwa natemo penje natemo fuatilia idhi anniversary towers ipangi kama iteri kama ipangi. Ko ne wafwenyo niya matric ma sirikal tiyogo gibro miyo seniors nikech seniors ing'eni mago koko gisabede school alafu one first years gimolestwa ido ni gimiyo a smaller portion the fourth years gi jo higa mar adek mar ariyo alafu higa mar achiel ka nido kemiyo mana jok moko matin mondo wuon go wang'wa. Koro kaka an gi experience igana mar mokwongo nokayudo HELB under the old funding model. Mano ka in first year? Kaja first year. Koro ido ni sirikal tiyo gi nitie method moro magitiyo kora moro matin gimiyo jok mosabede school mon kik gigo koko nikech ing'eni ka sami donje iki mokwongo ikia gik mang'eny intie Nairobi ikia kata kumichako go tulo ikia kabisa ikia ofisgi. Koro wan watemo dhi kanyo ibukni ibet kanyo ikoni ni terimos en mana disbursement in progress ni pesa biro iga kalo idonje sekendia. Koro sekendia kanyo emana bit ne wayudo ka pesa donje. Ere gima ne timo mopogore gi mane timo ka in first year kata higa mokwongo mano miyo koro higa mar ariyo ibedo kod thuolo mar yudo omenda makama? Koro higa mar ariyo nachaka dhi e portal nikech nitie kaka i-apply go mokwongo i-apply ti-fill details ni iketo guarantor details janyuolni mshahara kaka janyuolni yuto janyuolni tikawo titero Huduma Center. Koro giwuok Huduma Center kanyo gibiro anniversary towers ma Nairobi. Koro the second option nikech koro mano niluonga ni subsequent. Noka apply for the tielo mokwongo na apply tielo mar ariyo nikech macha na apply no tamore mondik ni cancel. Ko na apply mar ariyo. Ko application mar ariyo en simple process. Na dhi e portal to apply to na rita kaka jowetena to nobiro. To kamano George ni sebedo nade? Ni yudo omenda to ni yudo pesa di somo nade nyaka sani? Koro bing'eni ado wacho ni HELB kaka nowacho bi ika mokwongo noka apply. Koro ika mar ariyo kana apply to nayudo. But iyudo ni disbursement mara manokwongo tim ne was flawless ne ber kabisa. Notimore mar higa mokwongo. Higa mokwongo noka apply ika mar ariyo koro na apply. Koro ne gimiya gini maber. But koro yudo ni kana chaka apply koro iwinjo kawacho ni subsequent application to yudo ni pesa indigo nikech gigi tinde wang'iyo mana e mbui. Koro i-track gicha e mbui ka. Ineno ni ichopo stage mane. Last time inyalo neno ni nikech mondo mi pesa nyaka mi batch number. Nitiere kaka ubedo grouped in batches koro pesa cha kigolo
to idhi ng'iyo ni jok mage mano mi pesa, batches mage mano chul. But nitiere gima mane waneno wang'ni, mineno ni osechul pesa kendo inyisi ni osebedo paid to account, means kidhi e bank, kidhi e bengi, to ningore bed ni yudo pesa cha. To kidhi, yudo ka pesa onge. Koro kiringo bidhi anniversary towers kidhi penjogi, ginyisi ni rita rita. Koro ulo ni nentiere, kamoro mane nentiere gima mane ok ber kae. Iseda ni pesa ni nokawo kete kamoro ni itiyo godo tich moro. Ko kamano pesa ni, en mana pesa moro ma inyisi ni gini nitiere to oonge. Koro mano be shida mane nitiere, mano koro under the old funding model. But kendo ne wachako aneno kikelo the new funding model, mitem wach ni nitiere scholarship, nitiere help, gi gik moko modhurogo, ma kendo ka wang'iyo kendo deeply, to gin gik moko mane actually ne gionge. Koro anyalo wacho ni help intention ne mano miyo kele, nikech ka wang'iyo help nokel higa mar 1995. Osekonyo, but koro kumo gike kae nitiere gik mang'eny, nitiere gik moko mang'eny mane osedonjo iye, kendo chutho gik mang'eny mane osedonjo iye gi nitiere koro mingi moko mane osedonje masani koro ok okony kaka nokonyo chon. Manyiso ni ok mana kit chiwo omenda manyien mane nigi kod ng'ikruok, kata machon osechako bedo gi shida. Koro nikech chon gini nober abera te, but sani kaka mae be nodonjo, nikech ineno sani ka mbalariany nitiere courses moko makawo higni 4, moko dhi nyaka higni 6. Nikech koro ulo ni jok matimo courses makawo higni 4, sani jok manie gig mar 3 mar tiegruok gi mar 4 gin old funding model cha. Koro jo first years gi jok manie gi mar 2 emane new funding model ni omako. But koro yuda ni apart from jok mane new funding model ni omako, mabe neno shida matamre gi nono, wayudo ni nyaka jok mano kuongo mane sani nigi gi mar 3, 4 kadhi mbele, be sani koro yudo chandruok. Nikech adieri neno ni onyisi ni pesa osechul, dhi ng'iye bengi account mar school, yudo pesa onge, king'iyo bengi ni be pesa onge. Kendo last time niyudo ni omi ng'ato pesa ma batches ka nodhi owil. Nikech ka pesa osewachi ni pesa nie bangi onengoro kaw mana ndalo 3 tidhi yudo pesa nicha. Tidhi yude, dwa dhi dwe, pesa inyisi ni nitie, to kidhi e bengi pesa ni onge. Koro ulo niya, nyaka jok ma ne nie old funding model cha bende gini osechako gwaro. Erokamano. Joel, kindegi ma bende koro mapok iyudo omenda kaka japuonjre, ere kaka usebedo kutimo? Koro kinde man pok ayudo omenda no, naya dala to be naya gi pesa matin. Koro ne wadak kumoro ni Kabete, lowa Kabete, kaka ne watiegore mokwongo, nikech jonyuol ne onge gi nyalo moro mar pango na ot oko, kata nitie private hostels moko but school kanyo, nitie Kwetu, nitie Kejani. Koro ne gionge gi nyalo no. Koro ne gikona ni abede hostel. Ngima mar hostel nok rach ga ahinya, but ing'eni kisabiro buore ka pesa tiyo. Gima no save gi hostel no, a little bit mar pesa manayudo nakawo to akete accommodation fee. Gari niting'o nono from the hostels from Lower Kabete nyaka mbalariany ma Parklands. Parklands ido ni skundwa kanyo no space tin, nafas tin. Koro jok matiegore man gi ekgi mokwongo ikawo titero faculty moro, school moro en Lower Kabete. Koro bus school no chung'nwa, bus biro gokinyi ka tieko class to duokowa. Koro pek kar nindo ne onge pek, kuma ne nitie gi pek maybe kaka nanyalo konyora go shopping matin, gi kaka achiemo. To Nyasaye nokalo koda ma nadonje next year kendo na survive. Ni yudo ni jonyuol ne nyalo oro na matin, kendo nanyalo medo gi tije na moko matindo tindo. Ninyalo yudo ni atimo online writing gi coursework, to namedo na thembo matin ma chopo ma dhi sekendia ma chaka thembo sani ko aja tadie. Podi thembo. Poda thembo, en mana thembo. To kawana joji ni survive nango, sebedo nade. Seche ma ok yudo omenda mar help.
isebedo kitimo nang'o? Nitie samoro nyithindo moko samoro sekadho to pachgi dwaro mondo mi gine kaka no survive, gin bende ging'e kaka ginyalo sudo mbele kata pok giyudo omendani. Nitimo nang'o? Koro bini madwa wacho ni adwa chako kawacho ni survival opogore nikech ka lith lwetwa abich gi adieri gin wan gi lith lwet abich but gite gipogore e bor kaka thuon lweta mathuon ni bor opogore gi madiere. Koro yudo ni seche moko nikech chon cha ninyalo apply ne HELB bora ni isedonjo university, nokochuno ni yai background mane kati timori nade, ninyalo apply ne gini. Koro yudo ni kaka first year bien yudo ni janyuol ne oseiko pesa moro modwa tiyo kode school, koro inyalo donjo to oro ni mo matin wach ni kaka chieng' tich abich ka tich abich to oro ni gimo matin, seche moko gimoro rumo ni tigo yo simu, koro imbinge kaka dala chal, king'e ni nitire kaka but nitire gimi expect, but king'e ni dala be seche moko dala tar ting'e ni koro na 200 ni tadwa tinde machal nade, nikech koro ni kaka 200 ting'e ni dala tar, koro idhi wacho ni kik adhi achie moko kuma adhi ng'iewo nikech kaka Nairobi kan tiko ne moko ma chiemo is very expensive. Nyalo kato bentie ye kuchi nyang'eyo gi siling 5. Nitie kama be nyalo ng'iewo gi siling 5 siling 10. Inyalo nyawa adonje mes yudo ka chiemo subsidized. Nikech policy mar university wacho ni mess is not there to make profits. And mana mache mondo kel subsidized food is affordable to everybody. Kenyalo wacho ni bora mondo adhi cham moro machwechwe ni mitedo oko ni. We adira kanye, we adira meska. Koro iyudo ni dieri mos seche moko yudo tich moro itimo mag online gi ochako pushi. Koro yudo ni iyudo ka kirwakori, iyudo ka king'iewo nyabamba ni moro kaso kech bok negi. Wuoye gi jopuonjre ma yudo pressure mondo mi koro gimor wang' ji, chune odonje weche moko ma bende ok odhi kare, yudo ka japuonjre odonje kweth mag njore ma samoro donjo kata mayo ji nikech en tire gi gombo mar dwaro gik mang'eny seche pod en nyathi skul. Mani wache din nikech pressure ni en gima nitie, ok ni en mana gima ni maji paro ni nitie, to en gima nitie nikech kata ambe aseneno ga nitie jok moko mane osiepewa to sani kane wadonjo kodgi to sani king'iyo kaka gichal to gi change totally mana nikech weche pressure gi, nikech oneno ni ng'ane norwako nanga cha majaber to odwa ni mondo ng'iew nanga cha to adieri ok onyalo afford, koro chune ni odonjore weche moko mondo yud that extra cash, mondo yud omenda mamoko. Gima dawachi en ni omiwa kinde mondo wabed kamoro bang' ndalo moro, to kinde momiwa ni boketwa e level mopogore opogore. Seche moko kawuono keti ni chani ionge go, but the only thing moningore ing'e ka nitiere ng'at mani godo to ionge godo tutimo the same course, mano wacho ni kutiegoru tiegruok wacho ni ute usomo puonj kata ute usomo bedo dakteche kata ute usomo bedo jofwambo gi keyo, adieri ji ok bi bedo maromre, but tiya gi gimin godo no, we bedo gi pressure moko ma bro dhi keti e gik moko mang'eny. Gima dwa wacho ni once ise neno ni mai giman go, mai gimanye katigo, onyalo konyi sana. Wek ng'ie mar nyawadu nikech seche moko bi kia kaka noyude, especially aneno gini seche moko affect ga mostly yudo ka seche moko affect nyiminewa. Oneno ni nyako cho rwakore maber en gima odhi oko, jok moko ka kia siri manie tok mano nikech bese mi nyalo neno ni ng'ane ne adieri ka waya kode dalawa waya mana kumoro madwa chalore to en oloya nade. Koro gima nyalo wacho ni seche moko dwaro ga mano ni mondo wabed patient, to wabedo gi horruok cha, watimo tijewa, watimo gima onegore watim, ken somo, ken engage e ginenegi, to wakonyre. Mogik en ni kine school ti iyudo ni seche moko ibedo galoni maybe nikech weche pesa, nok mar pesa. Nitiere kuonde mabeyo kata groups mabeyo minyalo donjo ma mostly onge gik moko mar discrimination ni pesa kata ng'o. Inyalo donjo kata sports gi, kata inyalo donjo e groups moko kaka mag lemo gi,
to gigi nyalo konyi kata inyalo donjo gik moko kin gi talanta moro kata kwayo inyalo konyi yudo extra cash manyalo konyi e ng'iyo gimidwaro no. Erokamano ahinya George. Joel, niwacho kacha ni achiel kuom jopuonjre bende osebedo ka dwaro kombe moko e mbalariany kuondego. Seche ma jopuonjre nitiere ni gin kanyo to gionge gi omenda, be usewuoye gi tend mbalariany to giwachoga nang'o seche ma utero kwayo machal kama irgi? Okay. Ok ni wasewuoyo gi tend mbalariany kende, but wasetemo intervene gi sirikal masani. Kaka odiochieng' ma kawuono ne wakawo atua kaka jo school ne watiyo gi gimoro iluongo ni subjucation. Ka wuoyo aching' kama otamore te ikawo chike lweti ichopo kanyo. Koro kawuono ne wamobilize jopuonjre Tanda Uoya. Moko no odhi KU noloro yo Thika Highway, moko ne nitie Anniversary Towers. Mane wang'anyo kanyo, ne waneno ka sirikal nogolo pesa 3.1 billion. Kendo sirikal nowacho ni kuma nogol mar ni the new funding model ok dhi mbele, ne giwacho ni gi revert to the old funding model. Koro the first years jopuonjre mane ikgi mokwongo gi mane ikgi mar ariyo dhi resume to the old funding model mane itiyogo machon cha. Koro an nakawo thuolo kawuono Mheshimiwa Waziri John Mbadi ne nitie Jivanji ne jilalore e weche mag pesa. Nakawo thuolo mapenje ni wasabed gi shida mar help ni pesa kopenji tiwacho ga ni pesa isagolo. To ang'o matimore? Ang'o miyo pesa ok chope simbe, ok chope mfuko wa? To okono ni embo satemo kako nyalo mo osagolo pesa ma nokono wa 3.1 billion osagolo. To wapenji ni ere kako kochopi? Koro kano dok wang'iyo wa engage jopuonjre gichako kono ni moko pesa chako donje bank gi. But ka wadok e kende school kocha nitie program ma school okel iluongo ni work study. Ka in japuonjre inyalo yudo thuolo en tich ma ichuli luore kaka gi hours mitiyo maybe itiyo hours gidwaro ga nitiyo hours gin 180 a month. Koro nitie kaka gichuli. Koro mano be nitie sama konyo ga jopuonjre on survival. With the school gimbe giwacho ni gionge influence nikech nitie capitation mitimo ne school ka school. Sirikal nosekawo jukumu mar puonjo nyithinde e public universities. Koro sami dhi apply cha ndi jok mabiro kaka private student, jo parallel gi jok mabiro kaka government sponsored, jok ma ipuonjo gi sirikal. Koro school bok okoero donjore, gidwani wawuo gi stakeholders mano sirikal gi joka help. Emomiyo ka wachako penjo lang wach ni gitiende wawuok wadhi office help mano Anniversary Towers kata wadhi office CS mar education mano Migos Ogamba kata wadhi CS mar finance. Naneno ka jatendwa last time Anthony Manyara nokawo thuolo gi some comrades maya University of Nairobi anda ne wapush mokawo thuolo mochopo twak gi CS mochung'ne weche somo. Ma bang'e no ok waneno ka nonyago lemo. Emomiyo kawuono ne wamua ni nyaka wadhi e yore ma wang'any ma pesa owuogi. But ne waneno ka efforts man wagolo no nonyawo lemo. Kitemo penjo jopuonjre gikoni ni pesa osechako donjo. Jok ma yudo pesa e bank nikech pesa no inyalo opt for either odonje bank kata odonje simbi direct. Koro jok mane bank osechako yudo pesa. Ma chenro man wachako kawuono nonyago lemo. Koro wakwayo kwa jotend jopuonje kata jotend jopuonje mawuok gi madonjo wa continue gi spirit no mar fight ne comrades. Nikech sama wadonjo kacha wadhi ni comrades emondiko wadhi fight ne comrades wan gi their interest at heart. Ok ni wadatero interest wa kochopo ni sirikal oluongo wabi wawuo e mesa wan kosamiwa gimoro matin wathiro iwa wadok to waweka comrades moko hinyore. Koro mane gima ne wasamua kaka jotend jopuonjre gi jotend jopuonjre madonjo. Wabro fight ne comrades gima ber, ka en gima ber to wacho ni ber, ka en gima rach to wacho ni rach. Ok wabenindo gi sirikal otanda achiel. To kamano ahinya George, idwaro wacho gimoro ewi mano?
Gima no wacho gimoro kanyo no way about work study. Ta gima se fwenyoga e skunde wagi mbalariany kunde tiegruok gi. Skul be temo kabisa mondo giket chenro moko manyalo konyo ng'at ma onge nyalo maber cha mondo at least bedo ne kanyo bed mayom. Koro gima nyalo nyiso be students king'e ni iya kuma dala ok ber ahinya financially yuto ni piny wiyo wek kuot. Nitiere a lot of opportunities kacha, nitiere a lot of scholarships, a lot of bursaries minyalo dhi e school kacha titero credentials ki tinyiso gi ni nitiere kaka achano to school nitiere kaka nyalo come in. One of the work study no is one of them inyalo migo. Kaso nitiere moko be kaka skunde moko kaka asewinjo UN nitiere bursary moko mag accommodation, inyalo mi ot, inyalo mi fee. Koro gima temo wacho ni king'e ni help ni nikech nitie jok moko maseneno gi depend fully on help. King'e ni depend fully on help means ni in very needy, idwaro pesa no. But nitiere kendo opportunities moko kaka scholarships gi, bursaries gi are here for ji ainago. Apply ne gigo. Money is one of them. Kaso mar ariyo be ka yieri kaka student leader, kaka igani wadwa neno student leaders moko nodonjo kucha ka gin mana jok moko iwacho ni no mi sympathy votes. To sani kineno gi gin ema koro iwoni ging'o kir jok manopidho gi. Nikech koro ne nitiere kaka gidonjo sirikal imiyo gi iwacho ni Basha ma Brown. Watemo wacho ni student leaders wiu kik wil gi jok manoteru kanyo. Koseteru fight for the students. Kendo ang'e ni students are very vocal. Koluong gimo kaka peaceful demonstrations, wawuok uru oko, wadhi uru wasund sirikal, mamondo konywa. Kawuono de ji okowuok, 3.1 billion nodoko wuok. Nikech ka wasefwenyo ni watemo tiyo gi diplomacy, watemo wuoyo mos, to pend chik ma pacho ka oyienwa dhi e ndara. Mondo wadhi wanyis joge ni nyaka gigol pesa. Koro mano gima watemo wacho ni funding model to osebedo gi new funding model ni osebedo gi chochni mang'eny kabisa. Ma en gima ok onyal wacho ni en gima ni mamiriambo kata ni en mana winjo. Nikech ng'ato kaka an ne ok moraga sana ka jatend piny ema dhi kende ni en ema nyaka koro explain ne ji new funding model ni en ang'o. Mano means nitiere shida moro ka moro. To nitiere jok michulo gi pesawa mondo tim tijno. Koro gima watemo wacho ni sani naneno ka odwoke to the old funding model. Wageno ni weche dhi bedo maber, but still apart from help be students wanyalo bedo that creative mondo wayud pesa moko ma wanyalo yudo godo ma wakonyore godo. Erokamano. Joel, winjo kuwacho ni idoke old funding model. To chien kacha no ka ne nitie gima nochor bech moko kuom courses mitimo. Bech gi nodwa chore mbele matin. Ere kaka omenda modhi yudo dhi romo to be pile miyudo boromo chulo omenda midwaro kata fees moyo be nidwaro e wang'e. Koso dipo ni nitie kaka okaw mana kamoro matine mochoro ni to udong' koso bede ochule duto. Okay, koro gi all funding model sirikal man chiwo pesa no chulo pesa direct. In noking'e ni sirikal ogolo pesa marom kama. To with the new funding model oket fee kanyo, sirikal kiti ni i-apply bands, nitie gimiluongo ni band 1, band 2, band 3, band 4. I-apply kaluwore gi kaka yuto jonyuol ni chal, financial background. Koro niyudo ni gibiro chon nok tang the exact fees mag courses. Koro tinde ilog in e portal mar KUPS ibiro do ka giketo fee structure kata the required fee mar course ka course. Koro sani ibiro apply gik moko ariyo. I-apply HELB, mano loan. Alafu ichaki apply HEF, mano the scholarship. Koro scholarship ni nitie barua mabiro ni ikawe ineno ni sirikal ochulo ni pesa marom kama. Machon ting'e nok ine.
ma ineno ni sirikal ochulo ni pesa marom kama, idong' gi pesa marom kama. Awach ni kaka law en gimoro 246. Ki apply idonje e band 1. Band 1 ibro dong' ni chulo 26,000 nikech gibro chulo ni around 96,000. Koro ibro dhi din dwaro ni idhi ikaw form mar help no matango ni gichulo ni, gibro ndiko ni such a student wachulo ne pesa marom kama. Iwinjo? Koro ka gisachulo ni ikaw form no itero ka finance. Machon cha ne gionge gi weche school fee gi e portal ni ndiko ni ne gichul pesa di. Nido ka school course ne gin flat rate kaka UN wachulo gimoro 59,000 ne jopuonjre te. Koro insure ni ka help ni obiro gimoro 40,000 awach average. Alfa boro dhi dong' e fee dhi dong' e fee idhi dong' gi fee 59 cha idong' gi fee mar 51,000. Koro mano gima ning'eyo ni sure. Koro ma ikia ibro do ni unrude to uya kumora achiel with the new funding model. Ti ido ni nyawadu marude wadu okete band 5 to inintie band 1. Koro ipenjori ni ang'o motimore ka to uya kumora achiel usome high school achiel primary achiel. Koro ipenjori ang'o motimore kama. Ang'o miyo gigi timore kama. Koro ido ni the new funding model ng'eny gi ubaguzi mang'eny, discrimination yani. Odong' dakika ariyo kende, amiyo thuolo mar wach mogik achak George kata Dudiri. Koro wachna mogik en ni mokwongo aoro litna gi kuyo ne wuoyi monindo, wuoyi moro nindo Lower Kabete. Ne onege gi jonjore moko. Aoro litna gi kuyo. Mogik adwa wacho ni wageno ni kaka oduog gini e old funding model odhi dong' kamano nikech kata higa mokadho ne student leaders obedo gi the then PS mar higher education mano ne Beatrice Nyangala loginene Kenya School of Government. Kendo the resolution was very clear ni wadwaro the old funding model. Kendo ma oduogo mana bang' kane high court ong'ado ni new funding model is unconstitutional, ok oluwore gi pen chike ma pacho ka. Koro mondo ji odog e old funding model. En genowa ni kaka oduoke e old funding model ni odhi dong' e old funding model nikech jonyuol osehinyore sana. Jonyuol osehinyore sana kendo sani kidhi ni neno gima notimore kawuono tuk ne ji ochako penj to penjno nodhi rumo kendo ochore mbele nikech weche capitations gi. Koro gini torichonwa weche somo pacho ka. But wageno ni weche help koduoke new funding model odhi bedo maber. Kasto as a student komi help ti kode in a wise way. Mane wacho. Kawana henya Joel Kwatiko. Okay, Kwatiko ada wacho niya ki ing'iyo Kenya ka wan jok mo believe e weche somo. Somo en gima sirikal onego invest kendo onego oket ne pesa mang'ongo. Somo from the lower level nyaka university. Nikech they are claiming ni nitie gimiluongo ni basic education. Basic education kisechopo 18 koro onego weye lwet piny. Koro aneno ni sirikal onego invest e somo kabisa. From the capitation wabedo gi shida chien kacha. Lecturers ogomo for 6 weeks. Mane gida miyo wa penj ma wadagi. Koro I request the government of Kenya monde omed siro sombwa. Som nyithindo from kindergarten, from CBC kocha, high school, nyaka mbalarianywa. Mar ariyo adamiyo advice ne yudhe. Ntie pressure mang'eny neno ka nyawadu oketo ni every Friday nyaka gidhi oko outing. Ki isabire school ka ng'e gimo keli kendo ibed goal oriented. Stick to the core kendo ibed ng'at moro mo ong'e gimo kele. Like Owadu Obade nowacho ntie grube mang'eny mabeyo minyalo associate go to kibido kibagni. Ntie kanisni, choir and even games. Kaka one school kacha ka en gi free time inyalo dhi imut
ipuonjori wecho kilgi kata nyalo dhi swimming pool. Koro pressure mang'eny mikelo gi gik mineno mag wangi onego wa stop. Koro katieko adaoro ne mos ne mama na gwenge masori kocha, Morina Tieno, baba na Daniel Odhiambo, gosiepe na te moketo wangie wang jowi. Aoro negi mos. Para jonyuol ngeno ne gimoro mar neni kae ki wacho dongane wise man do comrade nyakoro mga jong mono kanyan Joel hello mara bara Nairobi kachira ginyo gi Jojo Badi no mbaka kanyo kotendre kod weche go mag somo wacho gani somo e makawo nyathi jal ma ok nyal gi jal ma nyalo mogik to kete mesa kumora achiel gidhi girado kendo giyudo thuolo marom. Omiyo gino marwa en ni duogo kit siro somo machon dhi miyo weche go mag somo duogo yo makare. Warom kendo sadek chono maro imore nyinga Lydia oriti masane.